Temago mag somo nyakora mga juwange kruok ne penj madongo mag klas 6 KPSCE kod klas 8 KCPE ochopo okang' mogik ka migawo mar somo kod jopuonj wacho ni chenro mag penj go biro dhi makare maonge ng'ukni kata matin. Mana kaka jafwambo mar Wycliffe Okolero, penj go ichano chaki tarik 28 kendo rumo tarik 30 dweni. Ka ikwano mana seche manok kende ne chakruok penj madongo mag klas 6 KPSCE kod klas 8 KCPE, chenro mogik mar ikruok ne penj go dhi nyime sikunde mopogore opogore pachoka. Penj duto mag primary chakore tarik 28 dwe mar 11 higani kendo ibiro tiegi tarik 30 dwe mar 11 higani. Penj mar klas 6 ma otisi kaka Kenya Primary School Education Assessment KPSCE biro bedo mokwongo kaluwore kod chenro mar somo mar CBC mabiro miyo jopuonjre go thuolo mar donjo e sikund sekondar ma adundo ma otisi kaka Junior Secondary School. Kaluwore gi duol mochung' ne penj NEC, penj mag klas 6 ibiro non kod mashinde ma otisi kaka Optical Mark Recognition kata OMR, ka iyango ni jopuonj ok bi nono kata chiwo alama. Mashinde go iwacho ni nikod teko mar nono tese 100 kata 200 dichiel, gino mabiro kawo kinde manok e kinde nono penj. Kwan jopuonjre mag klas 6 machano timo penj igani gin 1.3 penj ma biro ndiko historia e kalenda mar somo e thurka. E Imbo mar Kenya, chenro mar ikruok ne penj go ochopo e okang' maugik ka tend somo Bade Maimbo wacho ni okenge oseketo mong'ith motelo ne penj go. Mambo inakaa iko sawa kabisa, walimu wamejipanga, wanafunzi wamejipanga, na tutakumbana na changamoto lolote. Tumesubiri tu kesho ifike, alafu watoto wakalie mtihani. Sehemu za kusini huwa zinakuwa na matatizo wakati wa mvua. Ikiwa maji yatakuwa mengi, magari yanaweza kukwama na mambo kama hayo, lakini tumejitayarisha, tumeweka mikakati kiasi kwamba kukiwa kutakuwa na kukwama kwa magari, tutatumia matingatinga kuvuta na kutoa. Motenore kod penj go, jonyuol mag jopuonjre klas 6 e sikund primar ma Kurati e kaunti ma Tana River obedo gi buok tok fwenyo ni nying jopuonjre go yande ondiki e sikul mopogore kod sikundgi ka giywak ni gino medo gi ting' mapek magikia kamoae. Tumeshtukia kwamba tumeambia watoto wetu wamerejistiwa chini ya Bangale ambayo shule yetu Abakar Academy, na sisi kama wazazi hapa kidogo tumetishika. Vile mnavyojua hali ya uchumi ndio hiyo, kutoka Kurati mpaka Madogo ni kilomita 55, kutoka Madogo mpaka Bangale ni 80, yote ni kilo 135. It was too late ndio mimi nigundue kwamba kuna makosa. Nilipogundua kwamba hata mtihani ulikuwa umeshakuja uko kwenye container ya Bangal. Kwa hivyo sasa ikabidi tuongee na wazazi, niwabembeleze, tuelewane kwamba tupeleke tu watoto. Penj maiga ni geno ni biro duoko kalenda mar somo e lai mana kaka e kinde machon kata mokwongo chan tarik 23 dwe mar 1 higa manyien. Wycliffe Okolero, Ramogi TV.